Kuna mgojwa kamaro moromo interior roki chendo ni mara migago di chengni ma tarika par kora bicha dwe mara rio higa mara lufario gi prario kora uchendo kagero ni odi chengi manyoro ne opongi hera ma okalo kata kamano magi e weche momiyo opek odi chengni ma kawuono. Sirikal onyiso jopiny mondo obed motang' kendo kik wuondgi kod ji ma ok opuodhi ni terogi e tich e piny Russia. Komiti mar omenda e od bura otieko kao pach jopiny ewi uso pok mag mwandu sirikal e kambi mar Safaricom. TMCA mar oversight, legislation, to representation ok wabedo represented kaka chik dwaro. Bunge la wananchi ma Homa Bay oyiero jotendgi manyien. Inyalo tudri kodwa e namba mar 3-6-000 at James Opondo Senior. Bende wantiere achiel kachiel kokalo mbui marwa mar Facebook gi YouTube. Machiegni nyinga en James Opondo. Riwruok mar jodong Suba e kaunti ma Migori okwayo josiasa e kaunti no mondo ogo siasa mar kwe ka gikwedo siasa mar tulo ma osenenore e kaunti ma Migori e kinde mar ndalo ariyo ma okalo kind jaod bura ma Suna West Peter Masara kod Governor ma Migori Ochilo Aya kod jodong Suba gi ka otelegi kod ker mar Suba Jafeth Riogi wacho ni koko mar siasa ma osenenore e kaunti ma Migori kelo wich kuot ne kaunti ma Migori. Riogi wacho ni rawere mathoth osehinyore nikech tulo mar siasa e kaunti ma Migori ka gombo margi en ni jotelo mag siasa ogo siasa mar kwe. Jodong Suna bende okwedo koko machal kama. Kodgi ginyiso ni gima gilaro maduong' en mani nikech sama gidhini gitiyo gi nyithindgi oling to kare ka en dhao dagi kuongi dhao gi ji ariyo gi mondi ginyisire teko moloyo kar dhi kuonde kuyo. Kiswahili nowacho ni fahari wawili wakipigana nyasi ndiye naumia. To sama gigore no raia wani mowinjo marach nikech nadhi eliel ai ka tiendo tur nadhi eliel ai kan gilero mama no dhi eliel o ai kama tijol mage manodhi go tore. Koro man to nyiso dongruok maneno. Koro gima gilaro gilarango. Jogi duto gini joge na tomiyo na kwayo kue. Kata kopo nono ni nitie gima gilaro. To mondo wang'e nikech gima gilaro ji ariyo kende ok nyal nego piny ngima. Lero mar ji ariyo kende pani ji adi mano hinyore liende no, ji adi mano dhi gi rem, ji adi mano dhi gi luoro. Wich kuot maduong' manenore kamoro amora to timore nikech ji ariyo. Gima jogi laro pok wang'eyo. Kwa timo koko to kata gima ber nyalo kadho ma ok nyal konyo Migori ka. Koro akwayo ji ariyo gi mbunge to gi gavana marwa kuonde mag dhi duto walando ni gidhi giwuo mana gi kwe. Ok wadwa neno remo, wadwaro ni ji obed gi kwe. Wadwaro ni vijende obed yo mabeyo, gini leaders makoro wadhi wene gi tich. To piny rito gi kwe, serikal be irito gi kwe. Kwe kende mwadwaro wa joma mine. Tie de maburo kata mne liendo watna moti maginogo nyal ringo. Nitiere nyaka joma tuo mabe nyaka bi yik ng'atwa monindo ma nyaka gibie kendo gin gi haki. Tiyudo ka joma gi obiro to josiasa biro gi kijende mang'eny goting'o lule kendo gilawo ji liete gi go bunde gilawre. Apano ok gima ber ahinya. Waywaguru jowa gi kwe, wamiyo jowa motho respect. Senator ma Nairobi Edwin Sifuna kod Lange obago romo mar siasa Kitengela County ma Kajiado kweth jotelogo ma otisore ni linda mwananchi ma osenyiso ni ok gisir dwaro mar jatend piny yudo tielo mar ariyo mar telo yiero ma higa 2027 koni gibiro makore kanyakla motelo ne yiero mabiro matimore kinde ma kweth machielo mag ODM obago romo mar Linda Ground kadho wadhna mchumbi wadhi achiel kachiel wane gino matimore gi sana. Nataka niwashukuru wa Kenya wote kwa sababu mmejigeuza nyinyi ndio mimi. Munanipa comfort ya kwamba hata wakimaliza Sifuna wengi zaidi ya milioni 15 wengine wataendelea na hii shughuli ya kulinda wananchi. Sasa mimi nimefurahi kuja hapa Kisaju. Nataka niwape story fupi sana kuonyesha jinsi ambavyo uchumi ya nchi imekuwa mbaya. Mimi nikianza kazi ya uwakili, hizi maplot za Kisaju hapa watu walikuwa wanaweza kuja kununua, ndio ilikuwa inatupea kazi ya uwakili. Saa hii ukiwa wakili mdogo unajaribu kufungua ofisi, zile pesa ambazo machama ya kina mama walikuanga nayo kukuja kununua maploti hapa, siku hizi hakuna mtu ana uwezo wa kufanya yale mambo ambayo
ambao ni wachanga sana, wanakuta hawawezi kujisaidia, uchumi umesimama, watoto wetu hawako shule, mambo inaenda vibaya kila mahali, hata katika sekta ya afya. Lakini wanasema tunyamaze, ama tukiongea watutoe katika nyadhifa zetu. Mimi nataka niwahakikishie wananchi, kuna sababu ambayo tumesema tulinde wananchi. Niwaambie hiyo sababu. Hivi vyeo yote inapeanwa na wananchi. Mimi nitawalinda leo, mtanilinda kesho. Si ndio? Hiyo ndio inatakikana. Nataka nikamilishe kwa kuwatambua maseneta ambao wako hapa. Nataka nijulishe seneta wa kutoka Kisii ambaye ni Mheshimiwa Richard Onyonka, yuko na sisi hapa. Tafadhali Mheshimiwa Onyonka, kwa sababu wenzetu wa bunge la kitaifa walisalimia, wewe salimia pia kwa dakika moja tu tafadhali. Lakini mengi tutazungumza pale kwenye kiwanja. Asante sana. Sirkal kokalo kuom migawo ma ochung'ne tudruok pinje ma oko chiwo siem ne Jo-Kenya mawuok dhi e tije piny mar Russia ma ok oyudo barupe ma oyangi mag tije pinyno. E oboke ma ochwal kod migawono giyango ni giseyudo lipode ma odhuro mochwal ne mbetre mar Kenya piny mar Russia ma yango Jo-Kenya ma ochopo kuno ka koni ne osingnegi tije mabeyo kod osara mabup, gigo ma ok gineno bang' chopo Russia. Sirkal oyango ni gibiro konyo Jo-Kenya man kono manyo mabende manyo kaka ginyalo duogo kata yudo bende tije mane gidhi manyo onge ka gikoni kik bed ni Jo-Kenya moko mapod ni ka nuoyo idho ndege nyaka e piny Russia ma ok oyudo bok makare materogi e pinjego. Kodhi nyime ni jagoro mar riwruok makedo ne jotich pacho ka Kotu Francis Atwoli okwedo weche ma osebedo kawuok ni oganda waluo opogore kendo okwo gi duol achiel. Atwoli okoni kaka oganda gimakore kendo jotelo poro wach maonge pogruok ma ka okoni riwruok margi ma osemiyo gin kod duol kata e piny owacho. Na watu wengi mimi nataka kuambia wanaleta propaganda na msisikie hiyo propaganda. Huwa wanasema Waluhya baka buhana, Waluhya hawako pamoja, Waluhya hawaongei kama kitu kimoja. Shanzi sana hiyo watu. Uhuru Kenyatta ana chama chake na vyama vingine, Muturi ana chama chake, na hamsemi Wakikuyu wamegawanyika. Kalonzo Musyoka ana chama chake. Yule kijana waziri wangu ana chama chake pia, kinaitwa Chapchap Kambani, na watu hawasemi Wakamba waligawanyika. Sasa nyinyi mjue mambo ya kugawanywa na maneno, mtoke huko. Ona wajinga wanasema kwa social media, Waluhya ni watu wa kugawanyika, Waluhya ni watu wa kutafuta chakula hapa na pale. Sisi tunatafutanga chakula kwa nani na tuna mvua? Mkataza hiyo watu sana. We are united and we have leaders. Lipot ma ogol machiegni ni omenyo kwana mamedore mar rowere madonje tije mag lwedo kapok hikgi oromo, tije ma ichulogi omenda matin kendo keto ngimagi kama rach bang' dongo. Lipotni ma omeny kod World Data Lab yango ni rowere manie kind higni 15 nyaka 17 osedonje tije mag lwedo ma ichulogi marach ahinya to ma otenore kod pur. Lipotni biro e kinde ma kwana mar rowere medore e yo mamalo e alwora mar Afrika. Kochopo higa mar 2030 lek nitie ni kwan mar rowere Afrika dhi medore gi milion 132. Kenya, Africa and the world, and very high-tech services. It's a very heterogeneous gap, right? We are not effective. So as a solution, we came up with these sector skills committees. We will actually have about 12 of them, so that we sit with them and we get to know from them where there are gaps. And once we get to know where these gaps are, we inform curriculum. So we work with educational institutions so that we can quickly change curriculum and come up with graduates who actually meet their expectations. Strong, skilled young people are still the biggest likelihood for your economy to move forward. And what is the problem? The problem is that
the world is losing 27 million people this decade, young people, if you would exclude Africa. The good news is Africa will add more than 100 million young people, 132 million. So this is the decade where actually Africa adds most, and the decade where the rest of the world loses the first time. The next decade is very similar. So this is a window of 20 years where Africa can help transform the world's labor markets. Jatend piny William Ruto koni pok ma ok dhi kare mag omenda ne kedo kod lokruok chal kor lwasi osethiro kenge ma pinje Afrika keto ikedo kod midhiero ma ikelo kod lokruok chal kor lwasi. Jatend piny bende okwayo pinje Afrika mondo orange yo matut chenro mag kedo kod lokruok chal kor lwasi ahinya kokalo e chugo kembe ma ok keth kor lwasi ka okone mano e yo mabiro konyo yuto mag pinje Afrika kendo chugo thuolo mag tije ne rawere. Koloso e romo mar 39 mar riwruok pinje Afrika e boma Addis Ababa e piny Ethiopia, Ruto bende ochwalo lipot manyiso lokruoge ma owinjo riwruok pinje Afrika otim mar jiwo kwe kod arita ei Afrika. The year 2025 marked the 10th anniversary of the Paris Agreement. While the agreement established an important framework and direction, delivery has not yet produced equitable outcomes. Global emissions remain high, and climate finance continues to be unevenly distributed. Available data indicates that global clean energy investment exceeded US $2.3 trillion in 2025, driven largely by deployments across Asia, Europe, and North America. Africa, despite accounting for nearly 20% of the world's population, received less than 3% of this investment. It further proposes scaling the Peace Fund from US $400 million to US $1 billion, strengthening preventive democracy and mediation, closing the early warning response gap, reinforcing norms against unconstitutional change of government, and revitalizing Pan-African solidarity. Jokanyo mag bunge la wananchi e kaunti ma Homa Bay oyiero apisi machielo manyien ma koro gibiro tiyogo neno ni chenro mag dongruok ochopo ne jopiny e kaunti no kaka owinjore kod konyo e kedo ne ratiro mag jopiny. Apisi mochuogno okelo kanyakla kuonde chung'o butre duto manie kaunti no ma gibiro bedo ka gimenyogo kaka sirikand kaunti no chwalo chenro mag dongruok ne jopiny. Jawach elo bunge la wananchi Ologoro wacho ni dwaro margi en neno ni mwandu mag jopiny oriti kendo tigo makare kendo mano e achiel kuom gigo magibiro menyo motelo ne yiero ma higa 2027. Bende gikone bunge la wananchi okotenore korka jasiasa mora mora kendo gibiro bedo ka giketo sirikal ma kaunti man Homa Bay tesre. Ni e Kenya mangima wane kaunti mokwongo kawuono wadwaro ni resources mag jopiny obed protected nikech waseyudo ni e county waka tije MCA mar oversight legislation to gi representation ok wabedo represented kaka chik dwaro. Ler mondo giko nugu the county stem ma Kenya ka mondo mi ong'e ni jopiny man gi teko. Koro gik manoketo nago e bomo wabedo ka kendo wakwayo jotelo duto mondo ging'e ni jopiny man gi teko ma gik mag wacho emonego timnegi kendo ginego bedo ni penjo gi gik moko pok tim. Wakwayo kwe e bunge wani, wakwayo jasiasa mora mora kik gol koko kendo kik yware gi jobunge modong'. Gimomiyo wachung' ne jopiny ge machal ni wa ondikowa to gindikowa ok chulwa, gindikowa mondo wakednegi. Ka gimoro timre marach e kaunti to waneno kaka wagolo duondwa ne jopiny mondo mi gima timre marach no timre maber. Gindikowa mondo mi kiyiero to wapuonjgi wabe wajiwgi mondo kiyiero kata jatelo to yier jatelo madhi tich ok jatelo madhi chiemo. Komiti mar omenda e od bura otieko chenro mar winjo pach jopiny kotenore gi uso mar pok kata shares mag kambi tudruok mar Safaricom ne Vodacom. E rombgi mogik mane gitimo e kaunti mag Kwale, komiti no ma okete koma gi jaod bura ma Kitui Rural David Mboni osingo ni gibiro neno ni okete tim pachgi e paro kata dwaro mar sirikal ni godo mar uso pok margi maromo atamalo 15 kambi tudruok mar Safaricom ne giromo Kwale Cultural Center e kar chung' od bura ma Matuga kendo koro gidwaro mondo omenda go okete tim e yo makare. Bunge hakuna mtu
wasikudanganya tu ni opposition, huyu ni nani, bunge ni nini. Ili kulele hapo ikalipa madeni zingine, ikalipa mishahara. Watu wanatafuta pesa kama wananchi, kila siku tunalia maendeleo, na maendeleo kufanyika ni lazima serikali ukuwe na pesa ya kutosha. Kwa hivyo kule kuuza hisa 15 kuziuza hisa za serikali ikiwa inaleta pesa, ili pesa ile isaidie kuendesha maendeleo, masuala ya maji, masuala ya barabara na mengineyo, tunaona kwamba ni jambo zuri. Na nina uhakika kuwa zile shares zikipitisha, pesa ikifika kwa serikali, hizo projects zitafuatiliwa na uhakika na mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo mimi nasisitiza na naomba kwa Wakenya wenzangu tukubaliane na hiyo shares tuuze, serikali ipate pesa, hizo project zote zenye zimeandikwa ziweze kufanikisha kwa haraka, especially maji. Hii pesa tunataka iingie, na hii ndio mapendekezo ya wananchi. Hii pesa iingie kwa National Infrastructure Fund, iingie hapo, serikali ilete projects. Bunge iwe inaweza pitisha hiyo project. Ndiye sisi wawakilishi wenu watano. But you see na kata kamano ananoka Frank Macho 4 kawuok Mombasa. Wacho ni James Opondo Senior iriyo na hadi aneno migago mo Mombasa kwith masifuna ndo sebayo malach bure kabisa chwal nane engineer Samuel Alima Makende. Kamano Frank Macho 4 ka uke county ma Mombasa. Kidhima bora nikech pod wan giweche mathoth. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition, nothing like Supreme Court. Oliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj tuak magoratil piny. One was a goren opposition. One was a goren opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penja bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nusu tieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Ikori mar doke pacho kama sigen ni lero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigen ni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigen ni magwa. Ka oko mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia. Kar nyamerwa Dok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa, nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Piny igero kod mbaka, to kaka ndalo medo sudo, mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani, mbaka dhi bedo mathoth. Chieng' wuok tich, kaka wanene, chako wach maonge mung'o. Jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Tok saa 4, Cleophas Oluoch koloni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich 2, Sharon Ong'ao seto i gwengewa e chal mar gwengewa. Tich 3, George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko, to in japiny ibiro wacha wacha. Tich 4, Lydia Okeyo loko ni weche ohala kaka itime, yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich 5,
Waloro Juma kod rowere, Joyce Oduor, choko pach jomatindo ka omiyo gi thuolo mar kengo weche magido chunygi. Okungo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kana wapingo the new funding model. Mana Ramogi TV machiegni. Machiegni kendo Nyakaramogi, familia mar ji adek otony kinde mane ji moko ma ok oyangi omonjo dalagi kogwen ma kawuono kendo wang'o utegi e gweng' ma maili 3 e tong' ma Meru kod Isiolo chieng' ngeso kaluwore gi wuon ot odgi ma Semi ne owang' gi achije ma itudo gi gwandruok mar lowo ma okwako udi mohewo 200 e lowo ma en heka 13 ma ja ohala moro ma Meru wacho ni e wuon go en monj ma oweyo ka jogweng' igi owang' kendo loro apaya maduong' ma Meru Isiolo kuom seche 3 kapok obila ochopo mar kweyo weche. Kutoka tu kama 20 meters kwa nimetoa mtoto na bibi yangu within 20 kama kwenda kama 20 meters mimi nikaona nyumba tu imechomeka yote. Na watu ni kama walikuwa wametumwa na marisasi ikapigwa. Na marisasi ni kama ni askari walikuwa wamewasimamia wakachoma nyumba. Kila kitu nimechomewa, kila kitu, sina kitu kingine. Mimi nikasikia nduru. Mimi saa ile nimetoka nimegonga na mawe sana. Asubuhi. Hata sasa ndio nimeanza kusikia mawe mahali iliniangukia. Kwa maana lengo yangu ilikuwa nikimbie niokoe hawa kijana na mtoto na bibi yake. Na maajabu ile tunaongea na siogopi nikisema na hata mahali yote ndaenda siogopi hapo nasema kabisa na sikatai hapo. Imagine watu hao wote vile tumeita tumeanza kuona askari wamegua watatu kwa njia. Askari wakatale. Na ndio wamepiga risasi kama 3 hapa kama watu wanaogopa mimi siogopi maana imepigwa risasi kama hii hapa. Na vile imeendelea tumesukuma hao watu wote na ndio tumeumia sasa tunauliza kama tuna haki. Kwan oganda jo Kenya maromo milion 5 oyang ni tiyo kod yedhe mamero ji ka milion 1.3 oyang ni owinjore tere kuonde moyedhe michiwe kony ne jogo matiyo gi yedhe mamero ji kata rehab centers ma oyang kod tend duol mochung'ne kedo gi yedhe mamero ji pacho kana kada e kinde ma ne giyawo yanga juma mar kedo gi yedhe mamero ji e Finyakidi negiler mathoth. Kinde romo mane obagie kati e grup ma jotije sirkal Kenya School of Government mayudore Lower Kabete Bore Nairobi. Jakom mar board maduol makedo gi yedhe mamero ji kata Nakada Stephen Mairori noyango ni kwan oganda jo Kenya madirom milion 5 tiyo gi achiel kuom yedhe mamero ji ka kwan maromo milion 1.3 owinjore yud chenro mag thieth e kuondego moyiedhi mag chiwo kony ne jogo matiyo gi yedhe mamero ji. Close to 5 million people are abusing one drug or the other, and then you have about 1.3 million people who need rehabilitation. That is not good for our nation. It is very expensive to treat a person who has already been addicted, and it takes quite a while for that person to come out, so we are saying we can make the decisions earlier and help our families, help our communities. Bedonia tamalo 26.6 ma jopuonjre mbalariany osetiyo gi yedhe mamero ji. En ranyisi ni ngima manyime mar piny Kenya ni kama rach kendo chal makamano nyaka rang matut. This disparity highlights a critical battlefield our youth are going through here in Kenya. The availability of drugs, especially near our learning institution, is a crisis that we must confront with unity and urgency. The present and the future of the country is at risk. Therefore, ladies and gentlemen, the question before us is not whether we are concerned. The question, and fundamentally so, is what must we do? It matters because the cost of inaction is a price we as a nation cannot afford to pay. Kaluwore gi jatatije ma Nakada Antonio Merikwa, gigo mathiro lweny mar kedo gi yedhe mamero ji oting'o jogo matimo ohala mar uso yedhego ahinya to machiegni gi skunde kod mbalariany. Akweda kod miriambo ni yedhe mamero ji
keto ng'ato bedo mariek. Scrupulous business people, which the chairman has highlighted. I think that is the biggest challenge we are having, and we are pursuing these people. We'll pursue them. The law works in such a way that we'll attach their assets, go for their accounts, and ensure that they are prosecuted to get them out of the way. And I want to implore upon Kenyans to understand that addiction is a relapsing mental disease, like any other disease. Kuoma, duol mar Nakada koro rango yore mopogore mag tieko chutho yedhe mamero ji pachoka ka jakom bodno osingo bede opara manyime maneno ni singo mar gero kuonde mopuodhi makonyo jogo matiyo gi yedhe mamero ji e counties duto 47 ochopi. And with the directive of the president as well, he did commit that to help those who are already affected, the government is going to build 47 rehabilitations. Each county will have a government rehabilitation. That's something to celebrate, and the national government is committing itself to build it. So the governors are only to give the land, and we will work as Nakada with the county government so that those who are already affected have a place that they don't have to pay a lot of money. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho kokalo kuom migao mar jamni ka otenore kod apisi mar jaod bura ma wendo Walter Owino ochako gedo mar kar tiego jopuonjre e weche mag thiedho jamni ma bende ong'ere kaka Livestock Health Training Institute. Ka tiegruokno igero e gwenge ma Alara Mbija e sub county ma wendo. Jojuma nigi ler mathoth. Jolo gedo ma ka tiego jopuonjre weche mag thiedho jamni ma Alara Nyambija e sub county ma wendo ka itiyo kod omenda milion 350 en achiel kuom singogo ma jatend piny Kenya William Ruto ne ogolo e kinde limbe mar gego mag wendo higa mokalo. E gedo ma ka tiegruokni jobura ma wendo Walter Owino ka okalo kuom omenda mar CDF ne osingo keto omenda tenge mar milion 50 ka jatend piny Kenya to ne osingo keto omenda tenge mar milion 300 e keto lekni e tim chenro mar gero ka tiegruokni koro chakore ayanga bang' piny owacho golo omenda maro milion 150 ka pis jodbura ma wendo ka okalo kuom omenda no mar CDF bende koro oseketo tenge omenda maromo milion 50 mar gedo. Winjore gi sirikal ni NGCDF biro golo milion 50 ma gidhi chako gero go laboratory ma already wasechako gero dhi mbele kacha. Then sirikal e bwo migao mar livestock bende nonego bed ni golo milion 300. So e milion 300 manonego bed ni wuok e jo livestock milion 150 nyose gol. Jobra ma wendo Walter Owino mane wuoyi kinde mane ichiwo kar gedo ni ayanga ne jatimorak mor kod piny owacho mamalo ka okalo kuom migao mochung' ne jamni e pacho kae wach ni chenro ni dhi kelo ber mathoth ne oganda e gwego ma wendo kod kaunti ma Migori mangima. There's a first floor, there's a ground floor, first floor, and first and second floor. It takes 2 weeks to complete. Ni kodonjo kaka wuonu mineno joma nie ng'eyagi to gidhi gedo kama koro onge chung'. Wageno ni kapok higa ni orumo to nego bed ni college ni oseger motieki ma nyithindo chako donje. Jopuonj biro bedo ka gi jopuonjre. No kaka gimigero kani nitie kaka osechako bero ngima joma ni ka nikech sama kata wachako gedo matin mar CDF ni tinwang'o ka nyithindwa oseyudo tich ka to joma oyudo tich ka gin mana nyithi kor gweng' ka. Jodak ma wendo nyiso morgi kod gedo mar ka tiegruokni ka giwacho ni odhi jiwo wechego mag ohala ka achiel kod dongruok mamoko. Jongruok machalo kama ne wawinjo gi awinja kata waneno gi e pinje mabor to moloyo nyithindwa aka kadhi manyo gi Western, Central, kuonde mamoko. Wamor ni sani ka koro ma orumo to nyithindwa biro somo machiegni ka. Pej mokel kane oonge thulo kate tawole mokele Alara ka. Pap kogendi ka ng'ama dikele gini to nong'a. Obiro somo ka gik moko biro yudore ka. Sebedo kowuotho kodwa kane owache jomoko ne ok par ni en gima nitiere. Gikone kane ochake ne ji ofwenyo kendo jopiny mor kabisa. Komachielo jopuonje ma logana 8 kod 500 sub county ma wendo dhi yudo basari ka hukum CDF ma wendo e higani. Chon kane kele chon ne giyiero ne gin go bagusi. Awuol wuoda wendo kokele imiye ng'ato ka ng'ato kata tin odidi dolo kar tin ne ot ka ot yude kanya go ne ero kamano maduong'. Jobro ma wendo Walter Owino wacho ne gitiyo kod omenda mar milion 53 e chiwo basari e higani. Higani wachiwo total mar milion 53. Oncho apply
ma nie high schools gin ji 8,300. So nyithinde 8,300 manie secondary schools gi colleges to apply. Kopogore gi mano wan gi nyithindo ma already dhi mbele masomo ma bende oingo 200 ma wachulo negi institutions mopogore opogore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Weche mag tuke en riwruok matayo tuke mag okapu jotugo manigi